kaunti ma Migori kuma jawadwa mabende dwa kelo nu weche motenore kod report makamandi Jojuma ogoye tach mondo mi uwinjane pach jopiny makono ni ginto giwacho ang'o. Kwayudo ni bende e kaunti ma Migori kanyo gavana machon Obado ne en achiel kuom thuon mabende ne luwo bang' jatend piny Kenya William Ruto machiegni kendo nosire lwedo e ondamo mamalo ahinya. Kata kamano e telo manoyier chal ka gima nitie telo mapod ibomiye bat nyinge ne ok oneno kanyo. Jojuma kamoro amora ma intie e kaunti ma Migori aweni oporo mondo idhi nyime ichwal twak kaka kuma wasekete no mondo ikel pat jopiny ma Migori mondo wawinjan to ginto gitwak e yo machalo nade ewi twak makawuono ni. Jojuma. Erokamano Millicent, kaunti ma Migori wachiwo makare bende kakiselieko no ntiero gani mathoth be ne ntie kod geno mopogore opoge sama ne ilando jotend migepe mopogore kod jatend piny Kenya William Ruto. Kakisewacho kanyo moko kuom geno ne ni to kaka gavana machon Okoth Obado bende yando sibiro ka bende ne ntie okang' mambele mar siro agenda mar UDA e kaunti ma Migori. Nigeno ne achiel kuom jo bende inyalo mi thuolo e jotend migepe ma pacho kae. Kata kamano ma pok onenore kata ma ok otimore. Ka bende ma bosekelo penjo mopogore opoge kuom oganda mane nitie kod gombo kata ne geno ni inyalo miye thuolo mar telo kaka jotend migepe. Kopogore kata kod gavana Okoth Obado bende. Gavana ma Manyien otiko tam mar gavana Okoth Obado. Nwano ka gwego ma Kuria. Biro neno ka thoth jod bura mano yier kono ma Kuria East kachiel kod Kuria West. Bene sira inya duon burano mar UDA kata Kenya Kwanza kabende nigero ne kata na gwengego ni nya yudin to bende nitie jatend migao manya gwengego. Kata kamano ganda nitie kod paro mopogore opogore. Geno mopogore bende negi geno ka otende kod lendo machal kod mae. Adwano wachiw thuolo moko kuom oganda e kaunti mar ng'eno to yiero mane otimni kata jotend migepe bende nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto koro osenyiso no doher mondo ti kode. Gin gikawe nade to ging'e nade kaunti ma Migori ma nyaka sani koro onge ng'ato kata chielo bende koro mi thuolo kaka jatend migao. Ginene nade be ochiw thuolo makare ne oganda duto e piny Kenya ka otende kod lemone. Miya thuolo mondo koro awuo kod moko kuom oganda gi mar ng'iyo ni to pach gichalo nade. Adwa ni chakne gi nyingi jatend piny Kenya William Ruto ne olando jogo modwa ni mondo koro obede tend migepe ma opogore opogore. Mabende ne waneno ka e kaunti ma Migori kano ng'ato kata chiel mabende oter nyinge mondo mi thuolo machal kod mae. In kako oganda ma odak e kaunti ma Migori mokwongo yo mabende no yiergo jomo mi thuolo machal kod mae be otime yono makare kaka in owuon inene. An kaka jadak ma Migori aparo na jatich ma Migori ka to wan kod ywak kaluwore gi gima ne wawinjo ka oyiere cabinet nyoro. Otengwa ok wang'eyo ni otengwa kikabila koso otengwa yo mane ningech aparo ni muda manyocha ne igo siasa no oserumo muda ni koro no ningo bene kiyiero titimo gimilo ni regional balancing. Mano gima ok waneno e sirikal Samoei Ruto mabende wadong ka wabuok sana ningech seche manyocha wago siasa nyocha Obado Mheshimiwa Obado nyocha nitiere e opande machielo. Wan bende nyocha wantiere kumoro. Ka nyocha seyombi nyocha nwang'eyo ni wambe wanyalo yudo achiel kuomwa kata mna ji adek ne wanyalo yudo e sirikandno. Nyaka sama wan godo ni dhowa moko nono ka Migori County onge kata Luo Nyanza te onge gima waneno ko yierie ng'ato miyo oyier mana bathe konchiel kumoro matin miyo ok waneno maber kaka joluo kendo waparo ni magi ma onyiso ukabila to kok kamano regional balancing ok otim wan kod kuyo kod buok kaluwore gi jatendwa modonjo ok wang'e ni dhi tiwa machal nade mbele. Wayiero jotelo mondo mi oti to ok wayiero ni mondo tiwa ningech koro gima waseneno ni onge kaka ng'ato nyalo central ma bitimnwa maber ka seche ma minister mar fisheries bedo kabila moro to wane ma wan jolupo ka idhi konywa e yo mane. Mano e pacha. Iwacho ga ne dhiang'ie lach jo siasa tiyo gi wach machal koda mantiere ngipe mopogore opogore. Ok ang'eyo nang'o miyo nyaka sani koro neno no we wuok to waneno ka pontiere leo mopogore mabende nyaka sani koro pod inyalo chiwo. Dhiang'ie lach mak mana ni kosewal dhiang' to ring'o bende nyaka wane kogonwa matin koro kata ka ang' imiyowa matumbo bende nyaka koro wang'e ni tidhi miwa matumbo kose dhi miwa ang'o. Lakini kaluwore gi kaka osechak poki ni nyisa ni osetengwa mabende onge ningech kuonde 20 gi wiye ministers 20 gi wiye gite ka waonge kata chiel mano nyiso ni wan oko mar gino makata koro dhiang'ie lach no wawere godo wan warit neno kaka jogo tiyo. Erokamano wakawo pach ng'ama chielo ne chakne gi nyingi to no yie jotend migepe kata jogo ma nyalo bedo leo machal koda mae. In kaka jadak e kaunti ma Migori bende otime yono kaka ni geno kaka jadak ma Migori. Gi nyinge na iluonga ni Matino Mondo ka Migori
gini nyokotimore kaka nye wag paro nikech nye wan gi geno mang'eny kaka wan jo Migori ni nyocha wan gi Mheshimiwa Okoth Obado kendo manotenore gi Mheshimiwa Ruto machiegni no support UDA kata mana kuria moko mabathwa ka machalo kaka Mathias Robi gini machalo kaka Kitayama gini jo kuria ma Migori County ne waparo ni ng'at achiel kuom gi nyalo yiernwa to ok otimore kaka ne waparo kuom mano mi wan kaka jo Migori waonge geno moro amora to ne wakwayo rais marwa Mheshimiwa Ruto mondo mi obalance gige ne kotimo mondo mi okel jo Kenya kanyakla kok kamano ta onge gi mang'eny ero kamano jowinjo mowinja. Kapok aweyi aneno ka king'iyo joma bende nyaka sani koro chwal nyingegi ng'eny gi gin josiasa moko bende ne oyiere leo mopogore opogore kipimo joma bende nyaka sani dwa mi thuolo machal koda mae gi sirikal mokalo be ineno ka samimiyo josiasa mang'eny thuolo e tend migepe be uneno ka un gidini ginyalo tiyonu e yono makare ma chopo gigo madwarore. Erokamano wan kaluwore gi kaka ne waparo kata mana sirikal mokalo mar Uhuru nokomiwa CS Migori ka koro kwang'e ni jo Migori wato tengwa nade sani ne waparo ni wanyalo yudo to mabe ok otimore kaka ne waparo kuom mano ok wane maber kaka jo Migori. Erokamano wakaw pach ng'ama chielo adwa ni chakne gi nyingi penjo moro apenjo nyawada mokoro wuok ni en ni waneno ka josiasa mathoth joma ne oyier e kombe kaka mago mag od bura kod mamoko omi thuolo e telo machal koda mae in kaka japiny kipimo kod kinde mokalo bende thoth jotend migepe ne gin jogo mang'eny gi ne ogole kuonde manok siasa bi ineno ka yiero josiasa e thuolo machal koda mae ka jotend migepe nyalo miyo jo Kenya bende dwarogo kata chopo gigo madwarore. Kuom nyinge ga iluonga ni Frederick ajadak ma Migori kaendi kuom kawo josiasa mokete telo mag migepe samoro ginyalo timo maber samoro ok ginyal timo maber kaluwore gi josiasa ma Kenya ka wang'eyo ni thothgi dwaro mana bondegi kotergi e tend migepe kaendi aparo ni pod gidhi dwaro mana bondegi manyiso ni ok gidhi tiyo ne jopiny maber to kang'iyo kaka jatendwa president marwa William Samoei Ruto otimo yiero mar jotend migepe akia notiyo gi regional ma korwa koni endi ero miyowa oketo Kisii kacho omiyo education ICT be otero Siaya akia ni jatendwa manyotiyo ka His Excellency Zachary Okoth Obado ne tiyo ne marach takia no kotero ne ji mang'eny ma embo wa nono kanye malero de bet tama to na akwayo ni kaka wambe jo Migori do paro wai do paro His Excellency Zachary Okoth Obado embe do kete jotend migepe kaendi embo chame kanyo to koro hako weye oko okakia gimotimo momiyo weye oko en apani ong'e maber kama odhi kete to wan kaka jo Migori ok waneno maber kuom weye oko nikech ayenje mang'eny ne rumo kuome weche mang'eny ne rumo kuome do miye gimoro embo gawre godo to pare jo Migori